Bang' jaket mwandu mar kambi ma Dominion Farms Calvins Burgess lando ayanga chenro mar chiero kambino e thidhna Mayala, paro mopogore opogore medo mienjo e wi jaket mwandu mane owinjore oti e thidhiano. Kaka Steve Biko lero, moko kuom rowere nomonjo kambi mar Lake Agro manokawo kar Dominion Farms ka gidwaro mondo mi odar e seche ma moko kuom jopiny to koro kwayo josiasa mondo okichre gi chien e wach thidhnia Mayalano. Kar thidhna Mayala mayudre e kaunti ma Siaya osebedo kaka mula ne jodak e alworano kaluwore kod joket mwandu mopogore mosebedo katayo chenro mag tije kanyo. Kata kamano, bang' jaket mwandu machon mar Dominion Farms, Calvin Burgess lando duogo mare bang' bano piende ne higni 5 mokalo, ywaruok koro chal malimbo e kind jodak ma alworano kod joket mwandu. Odiechieng' ma kawuono, moko kuom rowere nomonjo kambi mar Lake Agro ka gidwaro ni mondo ban piende ne odar. Kata kamano, bang' tok bedo e kindgi gi jodak ma alworano, ne giwinjore mar nyayo kwe. Bang' kinde manok kende, kweth machielo nochopo kendo keto obila gi tich matek, gino manochulo obila mar keyo iro malongo wang' e kor yamo. E kindeno, moko kuom jo bodaboda e alworano nokwedo josiasa ma giwacho ni tiyo kod moko kuomgi e nyayo tulo e wi wach mar jaket mwandu mowinjore obed kanyo. Ok wabi yie ni tiyo gi nyingwa kaka joboda ma Imbo ni makelo ng'anyo ni Lake Agro. Seche mane Dominion a ok noluongwa mondo wang'any Dominion a. Sani Dominion duogo ok oluo koro idwa ni mondo wang'any ni Lake Agro. Adwa nawach ni ji oluw aluwa sheria kaka noluw ka Dominion biro, ka ng'ato a bende oluw aluwa sheria kaka ng'ato oripo bed ni timo ang'o? Ng'ato a. Wan kaka jotich ok wabi yie ni ibiro dang' kodwa koni koda kocha. Wasebedo kwachandre kaka water nyithind skul onge. Jopiny gi ywak ni kar thidhiano duong' kendo nyalo ting'o joket mwandu mopogore ma ok owinjore josiasa donjre e wachno. To ng'ama dwa temo mondo mi oketwa mondo wadonj e lweny ma wan wakia kaka jopur, wan wakia kaka jopiny, to gitemo mondo mi giketwae. Akwayo jogo matimo mano, giyie giwenwa thuolo mondo wadhi gi chenro mane dhi mbele mondo wan bende wawegi wanwang' karwa. Sama udwa ni wariemb ng'ato no, wato lopwa ni kanye? Nyiso ga ni gisekawo lowo ni to en mar investor. Jopiny koro sani onge lowo. Wadwaro lowo nobed register e nying Imbo. Ka jo Imbo osebedo kod lowo, eka wan ema waneno ni wan gi issue gi Agro, wan gi issue gi Dominion kose. To wang'iyo ni to jogo kobiro to watimo gima iluongo ni pre-qualification. To gikelo barupegi to wanyicho ni a investor ni wawe, mae ok wawe. E wi mano, ne gikwayo tend kaunti ma Siaya mondo oruw chenro mar tieko ywaruok e kind jopiny kod joket mwandu mopogore mar neno ni giyudo buk mag lopegi kata title deeds motelo ne loso e wi jaket mwandu mowinjore obed kanyo ka gihum nono gimomiyo koro ichuno Lake Agro gi dar. Wan wan gi interest mar process manochako manomiyo Lake Agro puodho cha rumo kama japiny bende omiye ma japiny nikod title mare. Wan kaka jopur wadwaro ni ka mano oserumo kaka nwatero wechewa nyaka Nairobi, ka wechego oserumo to wachwa mar nwang'o area wa mar kaka jopur ma e Yala ema wadich go. Ywaruok e kind jopiny alwora ma thidhia Mayala kod joket mwandu mopogore mageto thidhiano koro odong' ne duol mar National Lands Commission kod tend kaunti ma Siaya mane ni jopiny go oyudo ratichgi. Steve Biko, Ramogi TV, Siaya.